thieth mopogore opogore mago mag piny owacho nikech wacho ni priorities ni kanye weche magi mabende piny owacho miyo maino nyaka sani kapo nono ne pok yudo sara par ni dhi ng'ado kwana ta malaria 2.5 oganda ma pacho ka idugo kuom gi iwacho ni osuru mano mathoth mar thieth bende no kanyo kidhi chak ng'adi to koro weche mag thieth bende pod omako tama akeni mheshimiwa kotieko wach motendre kod ng'anyo mag lakteche ne ang'o madiwache wiye dibed ni jatend piny Kenya biro bedo ka loso nikech aneno ka thor wach makamano omiye peke ite mokwongo mar The Standard iwacho kanyo ni Ruto's big silence as healthcare system collapses. Kaka jaod bura paro gimomiyo bende oling' ahinya nikech osechak ng'ad pesa kuom ji mar social hospital insurance fund to kidhi hospital to pesa ni pok ochak thiedhogo jok madhi hospital wazedhi kanyo jok ing'ado wate kendo pesa ni osedhi agulu mar sirkal to kumodhiye malong'o pok jopiny oneno nodhi kama chalo nade nikech ng'eny jopiny dhi hospital mag public to koro public gi iwacho ni owinjo bed ni thiedho gi nono to nyaka sani onge public hospital moro amora ma thiedho ji nono makata kidhi kanyo gi kadi to kadi ni no onge kendo jomoko samoro nitie insurance nyecha police mara OCS makara notho nikech kano tere hospital to ni jo insurance ne okaw 6 hours kapok o confirm ni mondo thiedhe kendo chaki gole hospital no ring kode hospital machielo kodhi kuno kendo chako kaw 5 hours tiene ni kata insurance moket ne jopiny pod ok konyo jopiny jomoko tho koriede line omiyo ma wach manyaka wang'i ahinya kendo sirkal makoro nitie ni kagi pesa magi ng'ado jopiny no ok nyal konyo jopiny to onge tiende wacho ni bimiyi free services ni ng'ato ka ng'ato nyaka chul osuru ma ing'ado gino to mar ariyo gimoro miwacho ni health and devolve iyudo ni sirkal mamalo pod nigi interference ahinya kaka osipte kaka county government ran to gini owinjo bed ni kaka county government kata mana CBN owinjo bed ni en seamless gik mane giwinjore go cha gidhi e county government wacho ni magi manwa winjore magi manwa winjore ma owinjo utim ma owinjo wenwa kaka national government watim mondo kik wabed gi ywaruok ni ma no national government emo winjore to ma county government emo winjore wan sirkal achiel kendo articles my constitution wacho ni owinjo gi work gi national government seamlessly e gik mo gitimore kendo nitie pesa miki percentage madhi ne county government omiyo kaka jo Kenya nyaka wabed gi technocrats gi owinjo bed piny manne ni to ang'o ma jo county government owinjo tim to ang'o ma jo national government owinjo tim ma cases moko ma ji yuarego owinjo wabed ni waonge sana kuom health ka koro siptende ma Kenya ka public te sani ok ti gidwa ni ji odhi kanye jo raia ma ok nyal yudo hospital ma githiedhore wan kaka wabunge wan gi kuma wanyalo thiedhore to ka koro joma wachung' negi onge kuma ginyalo thiedhore githo gi rumo kare watu wadwa chung' nenya omiyo gini wawacho ni sirkal nyaka kawe serious ma kwadok e next week kwadok e ot mar yalo parliament ma gima wadhi wacho matek kabisa ma ka ok ginyal donjore go to wan kaka jood bura wadhi kawo kan mathoth ahinya aparo ni men wach